Korka pacha apani mokwongo joka HELB wacho wuon negitimo research kendo gineno ka jogi ok ndiki kata kondik gi to there is underemployment. Koro apani mano ok shitwa, it's the problem with the government. Sirkal prioritize gik manono kipacha. Ere tiende prioritize ndara to jidwa ni jomofuo mawuotho ndara dak ter nyithindo gi school mondo gin kaka kiny gi maintain ndara. Ere tiende ger sani an example the development oter sani oter Nyanza nikech wane ni jo Nyanza ni broad based government. Why do we appreciate kaka youth we appreciate ni ogerno apaya Homabay idwa ni mondo we school idhi lupi nikech HELB tamruok mi? That's a question to us. And coach adieri aparo ni gik kama koro nego wamanya another key to success nikech Kenya kaka coach adieri education is no longer the key to success. Kamose gikeni to kamose gikeni koro osemuoch. And it's really sad. Ruto ka nen minister mar education chien kacha, HELB was there. Ruto bedo wach kani Ruto bedo deputy higni 10, HELB nitie kacha. Koro kogik sani aguch HELB duono, aguch university fund be duono. And these are the people ananya wacho if kotenre gi university fund, the problem is not even on us. Mano kshitwa, mano shit vice chancellors. And ki na to anyalo dok chien matin. Tarik 23 kod tarik 24 dwe mar beach higa mokalo. Nwabedo Nakuru kane watemo Naivasha kaka jotend jopuonjre kane watemo rango the new funding model. Nayudo privilege mar bedo jaika mokwongo kende mane ni kanyo. Mane wachiwo pach waji nondiko proposals up to 30 pages. Kane wawuok kanyo Ruto norado gi vice chancellor State House. Mane vice chancellors wacho ni model ni ber. Sani koro university fund duono, that's their problem. Negi wacho ni ber, let them now suffer the consequences. But one kaka joma somo will be back. Last time kane gideko January ni waloro Thika Road magodhiambo no negi oro nwa HELB. Sani Thika Road bro tiyo 6 hours. Waikre uru. Thika Road bro tiyo 6 hours in a day. Nyaka chieng' ni wa HELB. Kagitamore miyo wa HELB, we just occupy the street. That's it. Kane waloro last time to waloro 2 hours negi miyowa. They'll force us to go back. Koro adar mar mon mwang'ie wang' mopogore ni neno kanyo jata chenro mano mar HELB Geoffrey Mulari kanida